Ne achiel kachiel e boma ma Kisumu kama bende sirikal kata kaunti ma Kisumu ochano arita makende ma idhi moke msuma ne mosenindo Raila Odinga e alapno ma Sports Ground mano manitiere e chuny boma ma Kisumu. Ripota marwa Millicent Adhiambo nitiere kanyo. Mili oimore, poni inyalo winjowa, inyalo mana nyisowa ni achiel kachiel gi e thuoloni ang'o madhi nyime e Sports Ground, oganda osechopo kanyo machalo nade, gin ng'a giri ma bende oyienegi chopo kanyo, dwaro en ang'o, to en chenro madhi kawo sa maromo nade? Erokamano ahinya Simfros, achiel kachiel kwawuok e alap ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex mayudore e chuny boma ma Kisumu kaendi, kuma tend kaunti ma Kisumu koriwore kod sirikal ma pacho kaendi kod jodolo kaachiel kod jopiny ma Kisumu gi e thuolo niendi giwuok oko kar romgi ka sani gimoko msuma mar chiwo luor kendo ywago kata kuyo gi oganda jo Kenya duto kotenore kod tho mar Prime Minister machon Raila Amolo Odinga, ma bende ringre ogen ni biro molo okinyi ma odiochieng' ma kiny kar sa 2 mondo mi jopiny oyud thuolo mar nene. Ma en nyasi mobagi ma bende oganda wacho ni gin gidwa ruwo piny ma kochopo kiny gokinyi to gidwa neno ni weche mag kwe oket kare kendo gineno ringre Raila Amolo Odinga e yo makare nyaka chop seche ma ang' itere dala Bondo. An kaendi kod maneja mar boma ma Kisumu niendi ma bende ang' achak amiye thuolo kapok atwak kod jopiny mondo onyiswa ni to chenro ma kamaendi dhi dhi nyaka sa adi, to ikruok mage moseketi, to chenro biro chalo nade odiochieng' ma kiny. Machiegni mana kaka chenro biro chalo mae kaka uchake sani odhi nyaka sa adi, to kiny chenro ne chal nade nyaka ang' sop sa 9 ma ibo ter ringre e dala Bondo. Nyamira. E, kochakre sani kawuono koro wan joka Kisumo, jo Kisumo City waketo ni mondo wamok musuma, joma nyalo lemo lem, wadwa kesha kwalemo gi musuma e lwetwa mwaluongo go kwe. Sa 10 okinyi ang' wayawo Mamboleo stadium, ichop kuno gi musuma gi kitamba marachar, warito ringre donjo kanyo sa 2 e wang'e to walemo matin, to koro neno ringre mar jakom Raila Odinga biro chakre sa 2:30, sa 3 biro dhi nyime kamano nyaka sa 9. Kiny en neno ringre gi winjo gospel gi kwaya gi lemo matin. Kiny onge speeches, kiny onge biro goyo siasa kanyo. Kiny en weyo ne jopiny thuolo mondo ne ringre ma jakom. Kiny wasekalo, wasekalo, kiny wasekalo ni kik ibi kanyo ni ja siasa ni kore kidwa nyisri kaka siasa mari chal. Kiny we ni jopiny thuolo. E, jopiny kiny stadium duong', seche oket maber mang'eny, ibiro idonjo imoko musumbi tibiro tidonjo mos tidhi tineno ringre tidok tidhi bet ewi das kata koro iwuok. Koa kanyo bang' sa 9 to ringre kiny wuok kadhi gi barabara nyaka Bondo. Koro wacho ni upangre koa Mamboleo e lak ndara. Wae wach dhok. En pangruok e lak ndara mondo kik uchelewesha jo army makowo body nyaka Bondo. Body biro dhi mos tifwayo e lak ndara ka jakom kalo, ifwayo kitamba marachar. Nade ka nade weche mag arita chalo nade? Nwaneno ka odiochieng' manyoro kane oyang mondo jopiny one ringre to rakruok ma ka gi kacha noneno Kasarani. Upangoru nade Kisumu kaendi mar geng'o mano mok uneno ni jopiny okelo koko ma ka kod kacha? Nitie weche moko mancha dhi marach e media ni nikech gik manotimre e airport gi Kasarani ni Kisumu dhi bedo marach. Jo Kisumu wacho ni gin gi kwe. Ok wadwar ni askari chando jopiny. Askari owe ni supporters mag jakom one jakom. Ji bondo ok wadwar. Koro protocol opang maber. Ibiro abira tichano laini tikalo mos tineno jakom kimondo chon sa 10 tibiro gi msuma tilemo, sama mwilo donjo timiyi first priority to kiny ji no line up. Kwachopo Mamboleo roundabout tiwe mtoki to junction madhi e pap iwuotho gi tiendi tidonjo, nitie taratibu gate 6 gi gate 5 gi gate 4 en mar donjo to pange pap kanyo, dier pap kaka idonjo tiluwo taratibu tineno mwili tikalo tiwuok gi gate ma matoke mar 8. Kaka japiny rawera uchano nang'o? Chak gi nyingi mana notiyo. An iluonga ni Brighton. Arita kwe ma Kisumu ka ber. Kendo kaka Raila nyocha en ng'ama ratiro, onge furugo ma kiny nwagol, kiny nwane dende, kendo arita kwe bo waneno ka ber ka. Erokamano. An iluonga ni Mercy Akinyi, to wan wadwaro ni baba ochop ka gi kwe, wanene gi kwe, lakini gino litnwa wan jocham ng'ang'a. Iwuoyo gi Florence. Warito baba gi kwe, wadwa nene gi kwe, wan Kisumo ka wan gi kwe. An gi nyinga Dorothy Anyango to an mana kwe, kwe mwaket kaka jo Kisumu County keke. Wan kaka jo Kisumo, jo Nairobi noseywak, jo Kisumo security obed mabor, jo Isiolo dhi dala gi aika. Amajo no wuor, wan wakwayo mana kwe nyaka kiny wakow baba. An Millicent, awacho niya, kiny wadhi waneuru baba gi kwe, kech baba nohero kwe, lakini wacha wewa malit. Ajafikich sani. Ajafikich Raila sani onge, adong' kenda, lakini Nyasaye obewa gi kwe kiny. Sani wan nyithi kiye wan kaka jo Kisumo ka, gimoro amora mitimo maber wan ema watele, gik maricho te wawe. Wadwaro kwe kendo wadwaro ni wakow jakom gi kwe ma oromo gi jo military be kik donjwa kata polis ok odwa no o interfere kodwa, mano kende ma wacho. Nyaguok ochiko yuore, kiny nalimi gokinyi, ka ok inena to dhiang' onyuol dalawa to biero ema ogeng'a. Nyaguok ochiko yuore, kiny nalimi gokinyi, ka ok inena to dhiang' onyuol dalawa to biero ema ogeng'a. Mana kamano Simfros kionge penjo moro amora gi e thuolo ni endi ineno kaka rowere ma Kisumu kaachiel kod jotelo yango kaka chenro kiny ne chal e kinde ma ne rwak ringre Raila Amolo Odinga e dalani mar Kisumu. Kaka ing'eyo ni Kisumu kaendi jopiny yango kaka kama ne Raila Amolo Odinga ochake weche mag siasa mare. Koro gi e thuolo ni endi wabiro dhi nyime ka nitiere wach moro amora mapod inyalo medo, inyalo medo piyo piyo kapok watieko. Ameda ameda ni jothurwa, kiny waywaguru jakom gi kwe. Kiny biuru mos, idonji ng'ato ka ng'ato, bi idonj mos, ine bodi. Mondo kanyo sa 11 okinyi, kata sa 10 gi candle mari gi white handkerchief. Ibed mos, irit ka bodi odonjo, omi thuolo ine bodi. Josiasa kiny onge siasa kanyo, kiny onge rally, kiny weniuru jopiny thuolo kiny mos gibed ginen den jakom. Kik idonj kanyo ni biro gi group ka gibawo sani ni donjo in a style. Ae gik manono go. We jopiny one thuolo, one police be osewinjore go, onge tear gas, onge anything. Koro jothurwa kiny ubi mos, udonj mos, une den jakom, nitie gospel gi lemo kanyo. Erokamano. Mana kamano duoko ni studio mondo idhi nyime kod chenro motenore kod rwako kata ik mar jakom monindo odiochieng' mar chieng' Jumapil ka kiny Kisumu ite kod sironyo mondo mi gine ni ringre kodonjo gichalo nade. Magiyango ni bende kiny kweno nobedi, magi gik mabende pod wago tach mondo kiny wakel achiel kachiel ka bende kwe ma jopiny osingo kaachiel kod jotelo ni kiny ne bedi katoyo. Simfros kionge penjo taduoko ni mondo idhi nyime kod weche manyien. Nitiere koda penjo achiel ne city manager ma Kisumu Abala Wanga. Ok ang'eyo kapod entiere kanyo kaluwore ni ka safar mawuok e boma ma Kisumu kochomo nyaka Bondo kiluwo yo ma kiwuok Kisumu kichomo Usenge wacho ni en kilomita mohewo 61. Ringre Raila wachore ni biro wuok Mamboleo kar sa 9. Bende adiera gi chenro machalo kamano? En adiera ni jopiny nyalo wuotho gi ringre mar Raila Odinga kowuok e kaunti ma Kisumu nyaka Bondo magichopo e sa mowinjore maonge chochni moro amora. Par ni odiochieng' ma kiny onge chieng' sikuku, manyiso ni nitiere jok manitie koda chenro maggi ma onego bed ni timo odiochieng'no ma kiny. Ok ang'eyo ka iwinjo penjo ma kamano Millicent, poni city manager pod nitiere kanyo, inyalo mana penje adiera makende ni ringre Raila kowuok e kaunti ma Kisumu kata e boma ma Kisumu kochomo Bondo sa 9 mar midhiambo. Thuolo kata bor mahewo kilomita 61. Bende en adier ni en ringe mabiro chopo Bondo e sa mowinjore? Kapar ni apayano bende nyalo bedo nitiere jomoko matiyo godo, bedo ni odiochieng' ma kiny ok en odiochieng' mar sikuku kata odiochieng' ma dhano yweyo pacho. Be en gima biro nyalore odiochieng' ma kiny ma ok okelo rochni moro amora? Erokamano ahinya. From studio wa ipenjo ni kaka jatelo moseyango ni kiny kwe nitiere. Bende wayudo ni are Kisumu nyaka Bondo kuma idhi ike ringre Raila Amolo Odinga en kilomita manyalo romo 60. Kaka owacho ni oganda biro wuotho e yor luwo yo kata apaya nyaka Bondo. Be en gino mabiro nyalore e yo mar kwe ma onge rochruok mabiro neno? Wacho ni ji wuotho koa Kisumu nyaka Bondo onge. Wuotho koa Kisumu nyaka Bondo kiwuotho to kawi seche 16. Wawacho ni body kiny ringo kadhi mos. To ka in holo, line up e lak dak ndara. Pangre uru e lak ndara, uwe ni mtokni nafas oka okal. To ka ringre kalo to ifwayo to gibidhi matek, gibo dhi mos mos. Lakini wuotho ni chako dino ndara e mbele mtoka ka mtoka kalo, mano koro idhi ketho nikech mano idwa ni body ochop kuno gokinyi, to kowuok ka sa 9 to onego bed ni ochopo dala chon. Koro bede e lak ndara, pangre uru e lak ndara. Donge jakom biro kaka to upangre e lak ndara to ufwayonu kodhi. E mane kaka koro kiny biro e lak ndara to ufwayo ni jakom wang'ni ka jakom kalo. Mano e wacho. Ja oduoki ka pod ionge penjo moro amora, to aparo ni koro wanyalo we thuolo mondo odhi nyime kod chenro madhi nyime kaendi. Ka owacho ni owacho mana ni ringre biro wuok kamolo mos gi mtoka. Kata kamano, jogo mabiro bede gi ngapaya okwagi mondo gimbi gipang lai e bath apaya. Kopo ni biro yienegi neno ringre mani biro ng'i, to kok kamano to giwe thuolo mondo mi ringre omol mos nyaka Bondo, mondo mi rochruok mar manyalo neno kik nen o ringre Raila Amolo Odinga ochop Bondo kod kwe. Ka ok kamano to aduoko ni e studio. Erokamano ahinya, Millicent Adhiambo. Aneno ka intie kod tich mar arieya. Ageno ni ibiro pango tich e yo makare motelo ne tijno ma bende kiny untiere godo e boma ma Kisumu kanyo. Mano ripota marwa e kaunti ma Kisumu olero ni jo Kisumo kiny un kod thuolo mar chopo nyaka e alapno ma Jomo Kenyatta, mano alap manitiere Showground Mamboleo, maneno ringre mar moluor Raila Odinga, kama igeno ni kochopo sa 9 chenro ma kamano biro bedo ni orumo, kendo achiel kachiel ringre Raila Odinga biro dhi Bondo e yor apaya, manyiso ni en ringre mibiro ting' e nyamburko kochomo Bondo. Gima city manager wacho kanyo.